Joten migepe Musalia Mudavadi bende koro wacho kanyo mondo mi omenda nego gol adieri mano kane nitiere Nakuru ema ka moro kano loso mano Prime Cabinet Secretary en bende nigi aneno ka entiere gi podium ne maber kanyo molose koro wacho ni ikinde moloso kar kanyo weche mag jojore bende nitiere kar ka bandits ji ariyo bende oneg kanyo kuonde mopogore karango Marokak to mae wach mantiere omenda mondo chiwne counties e kinde madwarore. E kinde ma bende koro dwarore to sana paro ni koro osedeko nikech okang' ma koro lakteche biro bedo kaka odiochieng' ma kawuono ni bed nochulgi e sama owinjore didok gi kaw nikech ang'e ni bang' ma jotije mag piny owacho samoro bende moko kuom gi biro bedo kaka okang' nikech paro ni pok ochulgi osara mano mar dwe mar adek nyaka sani counties omenda ma bende osebedo kodeko chakre dwe mokwongo mano January gi February iwacho ni treasury nitiere kod gopgi mano mar siling bilion 63 mano jatend migepe kata mana jatend migepe pachoka mano Musalia Mudavadi ka bende wacho ni omenda ma kama gibiro bedo ka gichiwe sama owinjore apana ni sama owinjore en sani nek bed ni chwale e yo mapiyo kapo nono ni pesa ni nitiere mar mondo mi odin buge manyalo bedo ahinya counties ma pachoka koro mujonge ni mano bende timore kako kwayo kar kanyo wadhi mana mapiyo matimore pinje maoko bende wadhi ane ite mar 24 mago matimore pinyno ma Sudan ka watieko gazeti kiny makano ka Sharon malo kanyo to malo picha mar jatend pinyno mar Russia mano Vladimir Putin bende ochopo kacha marango kuonde ma jolweny meke bende nitiere kanyo ka girango kaka lweny magi pod dhi nyime ka gintiere kanyo lweny e kindgi kod mano ma Ukraine to ma ahinya modarango en machiegni kodwa ahinya e pacho kae mano mantiere pinyno ma Sudan manyaka sani madirom kanyo ji 200 osewito ngimagi ka ji 1,800 bende oseyudo hinyruok kaluwore kod lweny madhi nyime kacha kod kweth ariyo mag jolweny makoro bende obalo. Wach makama Cleophas Leta aneno ka riwruoge mopogore osewuok mar kelo kwe kata mana mar mondo mi nyakwe naneno riwruok mar Rigad ka bende nosewuok nyisa ni mano ndaladi nikech chakre chieng' Ngeso Jumapil wuok tich ariyo kawuono en tich adek dwach ni odiochienge 4 temineno ka masira ma kamano osekelo tho mar ji 200 kineno kata mana kwan ma ji mosenyore 1,800 to kwan ma kama ng'e ni gin mana ma samoro oseyudi samoro ma pok okwan bende samoro ng'eny koro en gima lit ka bende aparo ni gwenge mopogore pinje mopogore bende neno gima timore piny mar Sudan en mana geno marwa ni gibiro bedo ka gijiwo arita kwe ahinya kaluwore kod pogruok ma bende nomuoch e pinyno mar Sudan. Nyakoro mag jong malore gi ka gazet kawuono rumo gi kae kakoro kwayo mondo ikaw mari dhi some ite mar 35 Tusker dhi rado kacha kod timno ma Wazito Tusker koyombo Wazito odiochieng' ma kawuono Tusker dhi bedo e thuolo mokwongo ni mare no Gor Mahia ositugo tuke tugo achiel moheo tugo ma Tusker bende ositugo Tusker ni thuolo mar 2 e lig ma pacho ka Sharon ng'awa watieko nitiere wach moro ma bende no mulo wanga ka man nitiere it gazet mar Daily Nation nitiere miyo moro mong'ere kaka Mary Njeri mantiere gi higni 35 ma bende en owuok e pacho ka no make e piny mar Ghana ting'e no make wirane wach yedhe mamiero ji mong'ere gi dho ngere kaka cocaine ma kwanne derom siling milion 41 no make e paw tuke mano mar piny Ghana e boma ma Accra mong'ere kaka Kotoka International Airport koro e kinde ma bende jong'wech ma pacho ka loso ting'o bendera marwa malo tineno ka nitiere miyo ma bende koro dwa ketho nyinge Kenya ka ahinya kaluwore gi kwan mar cocaine nena kata mana thor wach momiye Kenyan arrested in Ghana oting'o nying Kenya don koro tingo marach otingo marach ero ko para ya Sharon lakini mathoth bende nyakora mo joga nyalo kaw mare gazet momori odiochieng' ma kawuono yude some ibed kod ng'eyo ni mage ma inyalo ng'eye kae wan walidho mondo ibed gi siso maruok oko mondo dhi nyiewe nyinga Cleophas Oluoch je Kisumo Kanyakwar mokiunya ka Chisango yona mondo nyalore gi kanyo mabiro abiro gi twak nyaldiema muoch Kisumu wan kae kod Daktari Gregory Ganda koro kik dhi mabor kete manera mo gi TV